nwadhi chiro uso gik matindo tindo. Koro bang' tieko form 4 to nitie friend na moro manodak ga Nairobi to ne en ga gi duka mar uso sude mag ji. Koro luonga ka dala nikech ngin kwan tieko form 4 samoro thuolo mar dhi mbele koro tami, koro in dala kacha. Koro friend na ne manoluonga to duogo kela Nairobi. Koro achako tiyo ne uso lewni. Nitie kamoro maniluongo ni Weiwei Nairobi kanyo, but Bomb Blast. But railways kocha. Yes. Koro kanyo eko ema nachako timo sales kanyo. Ema koro achako learn sales maber ma bang'e koro create your interest mar ng'eyo mo. Koro bang'e to a resign e tijno ema koro ayudo osiepna moro. To ayudo ko Orlando ni gimanyo jo sales manyalo uso ute Crystal Rivers te kamoro miluongo ni Crystal River yo Athi River kochacha. Koro ema apply. Koro kaka na apply to gimiyo wa thuolo to ne gidwaro jok ma pod okia gik madhi gi utego mondo koro gipuonjgi. Koro kanye manadhi mochak puonjowa maber mwang'e wach kaka iuso ute gi gimoro amora. Koro kanye manachake e uso ute. Uso utego it was in 2023. Wauso utego for some time. Koro ka utego chiegni rum tawuok ana koro awe tijno adhi e tich moro kendo mar koro uso lewni. But koro pod naera uso ute. Alafu na post ga online seche moko kanena na otimoro maber ng'ato ko share ko data post ni online. Koro nadhi kamano. Ma bang'e aduga yudra ambi Danco Properties. Danco Properties ne dwaro ng'at manyalo timo ne sales. Koro kanye mana aduga yudra Danco Properties. Koro sani atimo ne Danco Properties sales. Kero kamano. Machiegni ahinya kapok adhi ir ker duogiri Dan uso udi. What does it take? Kawang'o mondo mi usot? Mondo usot. Actually uso ot